Gimago mag siasa ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bago romo mar jood bura ma jokanyo mage. Josiasa manoyiere bu Azimio igeno ni biro chopo e romo no bendi biro telie gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga, Mikai Martha Karua kachiel gi Kalonzo Musyoka. The grave matter of GMOs and the alleged plans to import GMO maize by the government, the matter of insecurity. As a first practical step, we have resolved to convene the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party parliamentary group meeting tomorrow, Tuesday, the 29th of November 2022. Ineno ka jogi osenyoro wagi weche mang'eny. Ne waya yiero ne podwa miyo jopiny thuolo mondo oyue ka wang'iyo go ni to paro mane mabiro biro mbele to jogo thung'a gi wach ma commissioners ma yandi nchatiyo e IBC ma ok jowa magi commissioners wa magi commissioners ma Kenya to giketo mafuanda kuomwa ka giriwo wago. Koro weche gi endi chuno wane nyaka waluong budho kanyachiel kaka oganda mar Azimio mondo wabed gi twech achiel, mondo wabed gi paro achiel. Kwa